Ya Ramogi kanyo daka birio toka sabirio odiochieng ma kaunta tarik 23 dwe mara ang'wen watimo mos kuom chako weche manyien bang' dakika kata kamano nen mar chenro man kare bed kode chakruok nyaka giko weche manyien mag Migago nyinga Ochieng Emmanuel. Jalup Gavana ma Machakos Francis Mwangangi oseopinyo wacho mamalo kuom dek kaokang ne jadolo ma coach ma Malindi Paul Mackenzie kata bang' jolamo mathoth wito ngima gi kono. Kane olose liel more county ma Machakos, Francis okoni nitie penjo mathoth mapok oduoki nyaka sani kata bed ni ringre oganda to podi medo gol e bugo e puothe jayalono. Okoni piny owacho winjo donje wach ma coach mar dinde mesieko godo ka okoni luoro nitie idin makamagi nyalo bedo ni thoth e pachoka mabiro mana ndalo ariyo bang' piny owacho chako chenro mar golo ringre ji maliekore ni ne owiki bang' wito ngimagi e puoth jadolo Paul Mackenzie. We have a government in place. Tafadhali haya mashirika yote kanisa ilisema inataka kuregulate themselves. It is high time. Kuregulate si kupoteza watu vile tumepoteza. Tuangalia ya mambo. Saa hii kwa Malindi hatujui hapa inaweza tokea lini ama mahali pengine katika taifa letu. So mambo kama hayo jameni tuangalie tunaenda zile kanisa tunaenda. Ikiwa unaona vile unasoma Biblia wewe mwenyewe unaona ile inafunzwa hapa iambatane na yale jameni, think twice as a person. Lakini also the government and the parliament has an issue. It is high time tuangalie tutaregulate ama itaenda namna gani ndio tusipoteze maisha kwa njia hiyo. Kawadhi nyime jakom mar kamati mar omenda e riwruog governors mapacho ka Fernandez Baraza koroseo senators kumedo deko chudo ne counties. Baraza mabende en governor ma Kakamega wacho ni moko kuom jod bura ma Kenya Kwanza kaka senator ma Kakamega Boni Alwale ema medo rocho chenro mag chwalo omenda ne counties. Baraza ne wuoyo limbe mar kuonde ma od bura mopogore opogore e county ma Kakamega kama ne okowe kod governor machon ma county no Wycliffe Oparanya. I can just wave. Our MCA, please come. Alafu wenyewe waendelee kulipa from there. Masenators wetu wamesahau kazi yao. The work of Senate is to protect devolution. I'm very surprised all the senators of Kenya Kwanza voted against 407 billion shillings ambayo ni pesa itakuja kufanikisha maendeleo ukatusi. I want to tell you senators, it is a shame that you have forgotten your responsibility kama senators. Kazi ya senators is to protect and support devolution irrespective of your party affiliation. Some of those senators baada ya kuwa masenators watakuja hapa kutafuta viti kama magovernors. What goes around comes around. Sisi kama governors tunaenda kukutana wiki ijayo, and our message to those senators, 22 of them who voted against the equitable share to counties, we have done a disservice to the people of Kenya. Kodhi county Manyamira jotelo e county no oseo senators masiro pinyo wacho kumidhiero mar omenda makoro kwako thoth counties e pachoka. Jotelo go moloso bang' senators ma Kenya Kwanza ne okwedo twak mane dwaro mondo medo omenda madhi counties. Wacho ni counties ni kod ting' mapek madwaro medruok mar omenda ma ok owinjo bed ni senators mane jopinyo yiero ema thiro counties. Ngiso senators ahinya masiro pinyo wacho mondo ket dwach jopiny nyime ahinya siro pinyo wacho mag counties. Nurses, clinical officers, doctors wameshatoa ilani ya kufanya mgomo. Kwa hivyo tunaambia watu wetu, mkiona watu wamegoma, shida sio kwetu, shida ni kwa serikali na maseneta wa UDA ambao wamekataa kwamba hawataki kusupport devolution, hawataki pesa zije mashinani. And we are saying the government has to behave. Otherwise, they are calling for a revolution.
wananchi sio wajinga tena. Jatend duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wacho ni piny owacho pok onyiso yie margi e tend kor gwenge kama en achiel kuom gigo mowacho ni thiro chike matayo piny Kenya. Owacho ni moko kuom chike mowinjo neni jopuonjre oyudo somo nono pok oluweyo makare ka koro chiwo geno ni chikego koro idhiro e od bura gi moko kuom jood bura kotelne kod seneta ma Kitui Enoch Wambua. Kalonzo oseo limbe ma jatend piny Kenya Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua e gwenge ma Machakos, limbe mowacho ni negeto loso mana e wiye kaka koro kwayo oganda jo Akamba mondo nyis luor ne jotelo duto ma pacho ka to kata kamano gimak duond bura mar Wiper motegno. Kalonzo medo siko ni gin kaka riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ok giyango tend William Ruto kaluwore gi chochni mowacho nobede duoko mayiero wakati huu. Kwa hivyo hii serikali they don't believe in devolution. They don't. Na sababu ni kwamba ile katiba ilileta devolution, ungatuzi ni katiba ya 2010. Walioko mamlakani saa hii walipinga hiyo katiba. Nataka niwakumbushe walipinga kabisa. Kwa hivyo hataki kusikia gavana wa Vinya amekusanya pesa zake na analipa mshahara wake. They are actually salivating for that money if only it can go to the national government. Pesa ya devolution hapo sisi hatutaki mchezo. Kwa sababu sisi ndio tunabeba watu wengi. Huku kwa ground kuna shida mingi. Na ningeomba Senate waangalie, wafikirie sana hii mswada wameangusha ya kukataa kuongeza county pesa. Sisi tunataka county ziongezwe pesa, na tukiongezwa pesa sisi kama pia magavana tujikakamue tuokote pesa. You cannot just rely on the national government. Hii Kenya Kwanza ndio imeangusha, ndio inasema pesa isiongezewe kuletwe kwa counties and not all senators. Will be number one to pass that. I'm urging the National Assembly, once that bill is being brought back to them, they build a very strong team. And then the bill should, Senator, your people waliangusha bill yetu ya kuongeza pesa. Na hatuna raha. Kwa hivyo pesa iongezwe. Kaodhi gwenge mag hoho marokak jotelo mowuok milambo mar hoho marokak kwayo gai mar Azimio Raila Amolo Odinga mondo witoko paro mar dok e ng'anyo ka gidwaro ni omi thuolo chenro mag twak kane loso nyasi mar keto ayanga chenro mar KOP ma Kimaut e ward mar Londiani County ma Kericho. Jaod bura ma Kipkelion mano Joseph Cherorot oseo Raila Odinga ni oyie loch mane wuok e yiero mokalo. Omedo ni jo Kenya omi piny owacho thuolo mar tiyo ne jopiny e duoko piny pek mar ngima. Raila alisema baada ya Ramadhani tutarudi pale pale katika mitaani kudemonstrate. Wacha niambie tafadhali, tuliza boli, waachana na hayo na tuendelee kama Wakenya. Ningependa kusema ngojea 2027 utapata kutest na kuona sifa zako kama Wakenya wanakupenda, wataamua. Na kama Mheshimiwa Rais amefanya kazi, ninajua atapewa hiyo adamu mwingine apate kuongoza. Jambo tu ambalo ningependa kusema hivyo Wakenya ni kwamba maandamano haitasaidia taifa lolote. Oke county ma Kericho dhi county ma Siaya campaign mar pim mar kansa manelos kod joute gavana Seluro Manam Lulu omiyo mine 25 ofwenyo ni gin kod kute manyalo nyayo tuo mar kansa e kinde ma biro ka abich ewi mine moho 3,600 to kod kansa manie okang' mokwongo ma bende inyalo resi kapok onyaye del. Kaluwore kod laktar Michael Odur, laktar mochung' ne thieth mar kansa county ma Siaya, mine 25 mane oyud kod kute manyalo nyayo kansa ok ni marach kaluwore ni kutego inyalo gol oko. Duoro kwayo mine ahinya to matindo mondo bed thuolo mar timo pim mar kansa. Jaod bura mano jaod gavana ma Siaya Betty Murungi ma bende ne loso e kar thieth mano ma sub county Mokwala okwayo jonyuol man kod nyithindo manyiri mantie kind higni 10 nyaka 15 mondo oter nyithindgi mar yudo chanjo mar kansa.
We've already screened over 2,400 women. We've also managed to vaccinate over 1,200 young girls against HPV. And in our projection, we are hopeful that by the time we tally all our data at the end of today, we will probably be almost 90% of the 3,600 that we projected. Now, also importantly is throughout this week, we have been able to identify 5 women through the screening program who are having early cervical cancer, and it is our hope that this exercise will help us offer treatment early to those. We are appealing to all parents and all young girls aged between 10 and 14 to be availed for the vaccine, which is being offered for free across all our facilities, and it is also organized in schools. Ramogi kamano kuom bedo koda chakruok nyaka gi sani mokawe yueyowa mokwongo. Kata kamano kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar Migago. Tina, kikiywa kama jaherana, ininge maber ni ano kadwa gane nikiywa. Kitimbri kama yokmora kata matin chungwa. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Half-time markets? Correct scores, handicaps, double chances, corners, goal scorers, penalties, and full-time results. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. رمضان ده حياتي رمضان ده حياتي يا رب دعاتي تقبلها Dari chapi zako zinakaaje? Akini za kiajabu ajabu. Tamam ni nyami nyami safi. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyeumo kuona mara Raha Premium kawuono eduka machiegni kodi. Erokamano kuom edukete Ramogi. Anyuola mar jariemb apiko Willis Mugambi manochwal kod Magina Tharaka Nithi oramo ni nyaka wuodgi yud ratiro mare kata e tho. Kane gilose kinde ik mar wuodgi jaod Masendo Christine opoyo jaode kaka jal mane muol kendo nirito kwe ok e ode kende to kata oko. Christine osingo makedo kendo neno ni adiero ng'e kendo janek mar jaode omaki. Kata kamano wadgi Masendo Willis ne okoni oluor kalore ni jogo manonego wadgi nyalo bedo ni manye mondo otieke enbe. Jotelo mag joriemb apiko otelni kod jakom margi e piny Kenya Kelvin Mubadi okoni piny owacho winjo chwal lwetgi e rito joriemb apiko ma pachoka. The wife and partner of the wonderful, loving, kind and God-fearing man. I met Willis when my life was shattered but he became my pillar of hope. Tuliitwa tukaketi tukaambiwa tuturize vijana wasiandamane na tukafanya hivyo. Lakini nataka kuhakikishia president wetu wa bodaboda alikuja na akatuambia tusiandamane na tunampea time. Na ile time lazima tumpea hata kama yeye ni kiongozi wetu, watu wanaumia. Leo tunaenda kumpeleka kaburini lakini bado Jesus ijapatikana. Jo-Islam maudak Gatundu North e County ma Kiambu koro dwaro ni mondo piny owacho onywandige chenro mag dongruok ka giwacho ni osebed keweyo gi oko kuom thuolo malach. Giwacho ni piny owacho osebet karango wengegi e chiwo thuolo mag ndiko tije ka jogi mosomo medo mana dong' e udi. Kotelni kod jadolo margi en Maina Hamisi, Jo-Islam go wacho ni onge chenro moro amora matend kaunti ma Kiambu osenywandogie kendo kata ywak margi mondo ogernegi miskiti pok onyayo lemo. Gilose nyasi mar pogo chiemo ne jogo man kod nok mar chiemo e gwenge ma Mutuma mayudore e kaunti ma Kiambu.
Nimekuja hapa kuswali na Waislamu hapa na nikapokea malalamishi mengi kutokea kwa jamii hii ambayo iko hapa, ambao ni Waislamu na ni wengi na ni Wakikuyu wa hapa na ni wazaliwa wa hapa, na wamelalamikia sana masuala ambayo mambo ambayo yanahusiana na serikali. Inapokuwa imetokea mambo ya serikali wanasema kwamba hawahusishwi. So sisi ni ombi letu, kama unaweza kukutana na sisi tuweze kukaa pamoja, tujadili na machairman wako hapa na sisi viongozi wa upande wa serikali tukutane pamoja, tutapatia representative wako hizi namba wa kufikishie, ili kama utakuwa tuna mazungumzo na wewe itakuwa vizuri zaidi. Kukuma jolonye weche mag midusa mapachuka IETK koro ywak ni kwan mag midusa maonge lony mowinjore medore pachuka. Jakom mar IETK ngire George Thumbi wacho nego koro tim lokruok e bad migao marango ndiko mag midusa mapachuka kaka okang' maduoko piny lal ma oganda yudo ka gitiyo kod midusa mabandia. Thumbi wacho ni sani Kenya Engineering Technology Board onge kod teko mar yueyo sekta no e yo makare mondo thich oko midusa mabandia e pachuka. We are having so many courts who are in the field, who are claiming also to be either technologists or even technicians, qualified technicians or whatever. So without that, we need also to deal with that to reduce this court, we need the board so that it can be regulated. Yeah, there are so many of them. And that's why you are seeing most buildings are collapsing, because nobody is thinking of regulating them. Nobody. Because if I come and say that I'm an engineer, I will design for you, and also say that I'm going to do what? To supervise that particular building for you. But for me, I'm just looking for money, because I know nobody will even ask for what I have done. Nyakoro mogeli pot moyiedhi jok mane odar Kibra e boma ma Nairobi kendo dok e gwenge ma Kaluo wacho ni ngima mar gweng' orwakogi kendo gisedonje pur kod ohala ma giwacho ni oloko ngimagi. Dweche 4 bang' dok pacho mokuom giwacho ni ok gin kod lek mar dok e boma. Eric Owenga luonwa ndachgi. Gweng' ma Ombei e Kachum Odura Manyando, Kisumu County. Jogweng' odich e tijegi kaka pile, sapar marwa ochomo dala ma yande oyudo wendo mane osedak oko kuom thuolo ma hao higni 30. Tobias Ochieng ne odak e alwora ma Line Saba e Kibra, County ma Nairobi kuom higni buora. Noloko dak mare dwe mar 12 higa mokalo ka en achiel kuom ji 36 manodok pacho tok dak e boma kuom thuolo malach. Kawuono orwako e ode madala. Kaka naduogo dala, exactly immediate family negi mor zaidi nikech mano ne ywagi nikech naselalo oko mang'eny. Osiepega machon be manang'eyo, nitie jodala jogweng' relatives mong'eyi negi mor, negi penja ilal kik ilal kendo. Dak ne oko kuom thuolo ni ne okete kama tek, wirani kata dok dala ne ok yot nikech no onge kata ot. Kaka nan oko zaidi ot nolwar. Koro ot kolwar no mane chanze mano mona biro nikech kabiro abodhi lao nindo. Mane mamona to naonge gi pesa manyalo gero go ot moro. Anyuolo Chieng onyiso mor kuom duoke dala. Alo mano dak oko no lal moko od na kata sukari. Kata go simo oko maki. No lal chuth, no lal. Ma chunya no se akuome. Mi ok en nyathina. Koro kano biro na jogo timo na maber. Mago erokamano. Ma jomoko no biro ka odiochieng' achiel mokelo na wach ka nidwa kele. Na mor odiochieng' no. Okinyi ka piny oru, Ochieng chopo e center ma Kiliti kae mar chwalo keyo. Noido sir koa kuom riwruok moro ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Natural Capital Trust NCT. Ogeno ni ohala mar kothe kod lewni biro loko ngimane. Gima nomiyo ne gikela dala kae en thagruok mana thagora Nairobi. Owacho ni ngima madala ber kode kendo poko paro dok e boma Nairobi. Kaka neno biashara kaka dhi okagomb dok kuno. Ing'eni kuno nadak kibati nadak from hand to mouth wazungu wacho kamano. Ngima e gweng' bende orwako Patrick Opoto ma bende
ne odak Kibra kuom higni maromo 40 kowacho ni no aiboma gi lwete nono. Sani odak e gweng' ma Siha e kach ng'wero ma Ugunja kowacho ni oyudo fungruok e gweng'. An awuon to ok naneno karach nikech ok nadak oko mudago ni nahero. To koro sama pana ang'umo ni gatim koro dhieri mosiko ka medore. Koro kana nwang'o aromo kod osiepena ma joka Natural Capital Trust bo wuoyo kod magi yien wanyalo duogo. Ok naneno ka en gima pek. Kendo nyaka nyaduo kae aneno sedhe ka bedo maber. Nikech tich mane gima matin ni abenda rite maber. Dweche adek bang' duogo Kaluo nochako ngima manyien e gweng' kod min ot Manyien. Korach en jahigni 40 but bende kana wuoyo kode na an to kagom mondo mi akende chaka bed kod family moro machielo kalure kod uwezo mara kod ngufu mara kachano. Makmana nang'ise ni an ka nwang'o nwanyalo bet maber to aonge waswasi. Riwruok mar NCT siro oganda madok e gweng' kaka yor kedo kod chan kendo mae jiwo geno ne oganda e chenro ma itemo e tielo mokwongo e counties ma Kisumu, Siaya kod Vihiga. Initially, people were a bit pessimistic about this project. They said it was unbelievable that someone has money to take people home, to give people money free, not alone, and therefore they thought it was a hoax. But having seen that really we have settled all these people, now we have a lot of interest from across the urban slum areas in Nairobi. To me, I believe the program is timely. It is a good program, empowering people economically, because what has made people to move from rural areas to town is to look for employment. But people can grow economically even when they are still in rural areas. Uganda maromo 51 mane odak e Kibra kuom higni modhuro nyaka sani oseyudo kony kama oting'o gero nigi udi Kaluo, yawngi ohala kaka mag uso cham, orego e kin mamoko maloyo bet kapango gi lwetgi nono. Kalure kod lipot mar riwruok pinje e thuolo mar higni 20 mokalo, kwan atamalo 75 mag bombe madito osebedo kadongo e yo moyumbore. Kalure kod nok mag thuolo mag tije makinde duto chuno oganda mondo gidhi gidag e kuonde dak maongore kaka Kibra. We started with Western, and that's because we found the population from Western was higher in the areas we were focusing on in Kibra than other areas in Kenya. And that was actually a key motivating factor. And also in Western we had made links and contacts this side, so it was easy to get into the ground. Nasechopo stage no madhi lose hope gi maisha nikech aneno life ni tera kanye to gin sama dwa lose hope no gin ema ne gitinga, they gave me the breath. Anyalo yueyo kendo tanyalo recommend jomoko ka ginongo support machal kamano mondo gikony. An gi osiepe mang'eny mawe kuno tang'e kaka gichandre, ang'e kaka gintie, to gidwa dak maisha no, gidwa loko be maisha gi nikech gin gi dala gi kuma ginyalo daki. Sisi zilichukua kitu kama 9,500. Mana kaka gendri mamoko monodak oko kuom thuolo mang'eny ahinya e boma Nairobi. Ranyisi kuomgi en Patrick makoro wacho ni ong'e chon boduog e boma ma Vihiga ka dogo kang' mabor ahinya tuoche mag dongruok kaka pidho jamni. Eric Owenga, Ramogi TV, Vihiga County. E weche mag tuke, Jude Bellingham nobedo achiel kuom jogo manoloyo gonde magone